machiegni janeno mar Lolwe TV. Ma en chenro mar Kuku Mar Wach. Kuku Mar Wach kaendi en chenro mwakelo ni kaka wang'iyo wechego kuma bende timore alwora marwa to pile ka pile. Alwora gi sama wechegi timore to nitie weche mang'eny ahinya ma bende ginyuolo. Mano bende en ndhadhu mare, mano bende e ber mare. Nyinga en Niko Kela timo Kuku Mar Wach kawuono e lo Harun John ma bende kawuono niendi owache moko omaka achiel ariyo adek to wanti kae gi wendo ma en owuon obro fulo nyinge ni to en ng'ano oa e kaunti mane. Samoro nitiere gima chielo bende chunye dwaro e boma ma Nairobi kaendi mondo mi olero ni to koro en ang'o giri. Kok kamano bed machiegni nyalo tudore kodwa ka in gi penjo moro amora mano endo e yore ogo eko mag tudruok mbui marwa Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV. Arwaki ahinya mano mondo mi koro wachak Kuku Mar Wach e otieno ni endi sama chalo kama endi ka koro wabet piny e lwasi majaber machal kama endi kwa go mbaka mos. Machiegni ahinya ng'ama wendo thuolo ni en mari mar mondo mi wang'e nyingi, wang'e ni to iwuod kaunti mane to shughuli mane ma bende in go Nairobi kaendi. Ng'eni ji igoche mang'eny ahinya Nairobi ka. Machiegni ahinya arwaki. Erokamano ahinya. Akaw thuolo makende mar gone jolulo erokamano kuom thuolo magimiyane. An karawe nyinga aniluonga ni John Otieno Mila, awuod kamoni Kanyamwa e Ndewa constituency, Homa Bay County. Mano e kuma nonyuola. E dala ma Nairobi ka awuok e dala ma Kibera. Chon ne Lang'ata, Kibra noriw gi Lang'ata, lakini sani koro ne Kibra constituency. Mano e kama e ward miluongo ni Sarang'ombe, adak kamoro miluongo ni Katwekera. Katwekera en ga nying ma ben nying jaluo dir. Katwekera chalo nying mana mar dho mochi. Katwekera en nying mwache. En nying mwache ok en dhowa. Ok en dhowa. Katwekera. Waliche ahinya. To koro jatelo e thuolo ma koro intiere go niendi dak Sarang'ombe ward Katwekera. To waluongi kaendi kaka ng'ano endo ma bende olap dhoge jurni ne kom endo mar Alensi kata MCA mano endo ma ntiere ei Sarang'ombe. Sarang'ombe Katwekera nitie Sarang'ombe. Yeah. Kamano. Mar mondo mi lero en to koro ni en ang'o ma ok ber ni idwa mondo mi idhi olosi e bwo telo mari ma king'iyo telo manitie sani to ok dhini godo maber. Mano kare. An owuon ang'ama osegombo telo kuom muda mang'eny e dala mar Sarang'ombe. En dala mosebedo gi weche mang'eny kendo en gi dok chien be mang'eny. To en e dala bende mosegore ne piny madwaro lokruok mondo jomodak kanyo odag kaka ji odak. Ok wadak kaka ji odak. Wakoso gik mang'eny. Tugane kanyo ber ok wadak kaka ji odak. Ok wadak kaka ji odak. Matiende ni kacha e dhulu makare wacho ni jomodak e ute mongore. Ute mongore gi ji ok odak nikech ohero dak e ute ainago. To mae mosebedo gombo kata kuom jatendwa maduong' mondo olok aina dak ma ji odago kacha. Temambe aseneno kuom muda mathoth ka gombo telone. Kech na chung' mokwongo chaka dwaro MCA, asetino jomoko mobedo MCA kana paro ne gin gi paro mar loko dala cha, ok ne gin gi paro mar loko ngimagi kigin. Kidonje dala cha chakre weche pi en pi miomo. Dhano modak maber nigi pi e ot. Dhano modak maber nigi kata kar losruok e yode kanyo. Kendo mano golo tungni bedo maonge kuonde ma ji odak. Kacha tungni ng'eny ke ji gwenyore ka dhi e ute losruok. Ji yware mon yware ka tuomo kube pi gi chwo gi kainago. Tungni ena tungni. En dak ma tungni. To dak ma tungni nyagole gi sirikal maber. To ka giun gi ng'ama be ochung'nu manya wacho wechegi modak e u kanyo maneno weche matimorego. Mtache ma i dala cha ogin mutaro maber. Matiende ni wadak kacha nikech wang'iyo gi muya inaka. To muya go be hinyowa to be tiekowa. Omiyo idwaro jatelo maneno gigi
manya dhi manyo joma nigi rieko ainago mondo chop ni konyowa nang'o, manyalo dhi od bura mawach wechegi mondo sirikal owinj, to kata jopinje ma ok owinj, mondo okel kony aina ma jakom osechako piny kucha kidhi high rise. Joma nodak e udi aina mwadago e Sarang'ombe go sani odak e udi mabeyo e bwo tend jakom emokelo gigo through UN Habitat. Dongruok ainagi e dongruok madwa nakel kacha. Ok en dongruok madwa nyanyasa go ng'at moro ma samoro chiwo stima, ng'at moro ma samoro kelo pi. Ok wanyanyasa ng'ani, but nyaka wadag gi time kaka times weko. To wachre ni un wegi un joma odak kuonde gogo, un ma osindo lokruok monego bed ni biro, nikech umako matek ahinya kuonde ma untiere go, mokudwa mondo mi otime gimoro machalo kaka lokruok. Masa sama wach moro biro neno ma lokruok to ng'ato kata mako mana kore matek ni an mara ni okawe makara. Koro tamo piny owacho mobiro kata joma dwa timo lokruok mabiro timo lokruok nikech gisiko gin neno mani jogi kia kudwa mondo mi lokruok obedie. Mano gima nyalo yie godo. Oyo, mano ok kare. Dongruok moro amora mitiro ne jomoko kamoro, jomoko dak e yo makare. Kik ibi gi pachi owuon mok iluongo gi e mesa. Thoth jomiwinjo noseping wechegigo, gibiro gi agenda mok giketo jokanyogo piny ma gipimnegi. Usedak ka higni mang'eny to ok udak maber. Abiro mondo mi akonyu alok aina dak mudakgo. Namba achiel, un sama abo timo dongruok makani, abo yudonu kamoro ma unya bete. Kata wabo time, kisungu wacho ni faces machal kama. Face makama wabo chako gi ka. Unya konyoru kuom jowete umalo ka. Mondo ka face ni orumo, to jomoa ka donjo kacha. To kibira bira ni ka wadwa loso. Sawa, gidhi kanye. To geno gene ka, jatelo maduong' masani dhi bedo the fifth, noseketo geno gi ni ka gibo bede gi ute mamekgi. Makara kaka chal ni chulo rent cha, ichulo rent tichulo odni. Bang' muda fulani enodi. Bang' muda fulani kuro dhi bedo giri minyawe ne jogi kata nyithindi bang'e kanyo e lweny misegoyo e dalano. Tek dalano e kama jakom wuok. Dala mwawuene ene mogolo jakom. Masani ka jakom dhi e loch, nyaka oket tiendene joma onge tama, joma ok dwa mwandu. Kech wan gi joma manyo opportunity, upogore gi ng'ama dwa churo ganda gi mbele. Omiya dwa komno, an ok amanyo thuolo mar an dongora. Amanyo thuolo ni jowagi ma wasebedogo e ng'wejni, lokruok koro ebiro, wawuoth kanyakla e lokruokni. To kik awuoth kenda ng'at achiel bang' yudo mbuchgi. Ilero maber. To iye kanyo endo iyudo ka tudruok mar pi, iwacho ni chop onge gimoro amora ma dhano dwa mondo mi odag go gieki onge. To adier manitiere makende ni in kata kedo kaka MCA ionge gi omenda moro moket tenge matimo gigi. Ibo timo nang'o mondo mi gigi otimore? Nikech ok en kaka iwacho ni in MP mantie gi CDF, World Development Fund jabede pok obedo approved maber. Koro in kidhi to in nang'ama dhi go dhoge. Ang'o ma idwa timo kowe go dhogi mondo mi gini otimre? Okele kata pi mondo ji obed ni nyalo kata modho pi. Lose kata mana furu mag ma pi molil kadhego kata sewage mondo mi ji okonyre. Nikech magi gik moko ma ochuno ahinya e ngima dhano, ler ka nitie kama ji nitiere. Iro timo nang'o kaka MCA? Erokamano. MCA ng'eni en jaod bura. Ka adhi kacha adhi bedo jaod bura e county hall maboma ma Nairobi ni. Tija en yalo kacha, loso chike. Sama loso chike ne ting'eni nitiere joma chunegi a represent that Sarang'ombe ward gi joma nie iye te, gi tabu mane iye go te.
tija maduong' nyaka understand county government ni otiyo nade nikech ochoko osuru kuom jo Nairobi ma jo ward nagi be achiel kuom joma golo osuru ni makan kacha nyaka ket governor kata ko waje no kebe maduong' maborito kanyo to wa legislate kamwa legislate chikni ang'eyo maber kecha I've been a human rights fighter ang'eyo maber ni wan gi haki mar bedo gi udi maber mana ng'eyo mane bwo chik koro sama wa legislate ka yudo joma nigi wich maber bende kacha nyaka wang'e ni to Sarang'ombe ward or all these wards in Nairobi gimigepe te mopog mane city hall no kichen sirkal of its own a government of its own and the all departments ubed health ne kanyo ubed dara mapini en kanyo ubed weche tich ni kanyo koro an gima bong'eyo matut ni to pijo Sarang'ombe ni ang'omiyo ko chop ne jo Sarang'ombe. That is my right to ask that. Ang'omiyo pi onge Olympic. Ang'omiyo pi ok beda yani. And that's why ochako keta kanyo kadonjo kanyo atimo miluongo ni oversight. Sama oversight otena oversight be pi chopo Sarang'ombe ward. Estate mani ma pi ok chope. As much as nanyisi ni nitie kaka ji ok odak maber e Sarang'ombe ward. Nitie jomodak e estates. That is a young Olympic. Sani bende jomoged ne tierer ma World Bank nogero joma nomuke tierer noged negi jogo be nigi tabu and it is a big population. Ok giyud pi moriere, ok giyud Kenya Power onge kanyo. Ere kaka jogi bro dak the life that they were promised. So that is what I'll do. Kechonge kumabogole pesa wuke county government. And you have to follow Nijo Nairobi water jangomi piyoko chopo kanye. Karakacha. And you must have a committee. That is the leadership I want to offer Nijo Sarang'ombe. A committee maboromo giji a killer estate. Villages, what do they want a village? Pia shida, pishida. Access, shida, access, shida. What do we do? Wakilo access. How do we do it? Okabibedo jatelo machiwo chieng tawajo ne kawa yiechendara. Nyaka akel a participatory leadership. To jatelo nderni maonge Sarang'ombe gi. Gini bende gin achiel kuom gigo masani koro kelo bende ngima bedo matek ahinya. En kama kata samoro yudo ni dhi kata lem ng'ato. Tami kata in gi nyamburko ni moro kata kaka ng'erenge dhi lem ng'ato tami. Donge access no bende mano bende ng'iyo matek ahinya nikech onego bende nderni nitie wang' apaya ber ka nitie kama ji odakie. Wang' apaya en infrastructure. It is a requirement in every place. Sani no yawe kidonjo kama wachon katwekerano. Sani ndara nitie. Kane MCAs ma current, although I chung, but all MCAs in Nairobi, anya watch moro nitie kama negi fail. MCAs masani kuru wuok. Masani kuru wuok, moko brodok. Aparo ni ng'e maber kabisa ka town kuru ni filthy. Town kanye manegi nega assembly. Kama filthy no, manegi donje gi geche. Ma governor failed to implement. Governor manenitiere Sonko. The best masonko ne timo kodgi ne en bayo gin Mombasa, gin Dubai, gik mogiluongo ni benchmarking. An egombo na kanya donjo county government. Benchmarking gi osekadh gi wakati. Ke ji ose benchmark plans are there in City Hall for each and every ward. What remains nigi bedo implemented nade. Kuro implementation ka kuro dwaro kuro omenda.
dwaro omenda manitiere county government. Momenda no ema sani ng'ama iluongo ni badi tiyogo. Maonge MCA mora mora unless ma insane. God forbid kawacho ni ma insane. Mok nya winjo tie insane ng'ato nya interpret ne kama obede MCA no. Ni ndara masani iloso Nairobi Orova iloso gi Nairobi Metropolitan. Mano bedo signed gi the governor maonge miluongo ni Sonko. Mano yie ni tich otamore Nairobi. Notame. Ing'e tich otamo governor. Kaka sani ka tich otamo Uhuru. Then the parliament is answerable. So Kaka Sonko was filthy and then most of MCAs were there were filthy. Maybe a few. Nikech gine mane gimiyo Sonko tich monengo tim. Gine magi sign pesa, gine magi petition pesa. Iwinja. Koro sani badi oyawo ndechni kubedo manage gi national government. Tinya yudo ka MCA moro kwara wang'e ni ndara aloso. Amaloso ndara. Mano ng'ama okriek. Be maonge Nairobi, mano koneno what happened. Especially Sarang'ombe. Yaro ka wuyi no golong maler to waje na kelo ndara. From where? Mano MCA mantie sani. Mantie sani. Ndara mano sipna nyelungo ni Lawi. Ana luonge ne Lawrence. Jomoko be pake ni Randere. Onge ndara mar Randere no kelo. Because badi emoloso. Ade dong samoro bende odhi to yalo kacha ma oneni adiri Sarang'ombe onge ndara mondo obi. Negi yalo to Nairobi Olova. Peja fwambo kod ke. Nairobi Olova ne Sonko goyo picha ne to go picha MCA. To giketo boards. Kamora mora. Dine gitime gi those boards. Gi pichni ni gigo. Magiket lam. Who could have been complaining? Nairobi Olova. Every MCA nego picha or Sonko go picha ne to MCA bogo picha ne. Lawi no muone kama miluongo ni Kamkunji. Board no be what ne okawo they use scrap. I don't know kuma notere board ma county government. But what I'm saying, no giloso ndara. Ndara kano biro mane dwa los no ket board. Mano bedo contracted ne jo China. Gi sublet ne jo moko. Magitime. Makidonja dieri otimore maber. But as much as no timore maber, there was one thing that was not done by the current MP and the MCA now. Participation of the people. No gesumo pacho Uganda. Uganda no muk. Ndechni were diverted. Kagidwaro pesa gien gi kukune moro kanyo katende moko. Minya yuro ndara no kadho kama ndaro kunengo kadhe because tie institution moro manigi pesa. Nenya divert ndara chomo jomudhier. Kuro gimarashi nika indi en nitie joma nodar kani gera paya gi. Mayo no kane okotimnegi gino endo ma en ratiro. Ratiro margi no okotim. Kech no bedo involved timi bende time. Wod mama gi ji gi kombe gotendni nene oko. While they were doing this. Magi are voters over years. To magi joma beja kom no promise. Ne Kanan biro. You see, interpretation of Kanan, ngato interpret in a different way. My interpretation for Kanan, neja kom ne kelo Kanan. Udi mongore ka, kuro nengo kendo, gibedo udi, madano ni gipie dhano ni gi udi magininde maler, apaya ni tie, drainages is fine. Skunde obedo improved around that place. That is the Canaan that Jacob is speaking about. That everybody need to enjoy. Kowe mano mbete kapo kwa gi yueyo. Iloso mbele weche mag infrastructure, weche mag ute to gi weche mag ler general sanitation. To ntika magitendro go machiegni ma en wach mar health. Health is a devolved function ma the county governments. Be nitiere kuonde thieth malong'o ma joka to kata nitiere gi kwan ji mang'eny ahinya, population ma kato gera duong'. Kuonde thieth manitiere bendo romo kato kera. Kuonde thieth ng'ama jaie kanyo mineno kaka ji kadhe gik ma ji kadhe sani. Kuonde thieth ma kato kera ok oromo. Nyocho go kelno a level 3 and 42 from Badi
Pono mano be kod mar Badi. Mbadi, nothing from Nairobi County, Mubiro, Sarang'ombe. Because we had nobody not there for those things. If there is, ready to be challenged. The present MCA nitiere. The present MCA, uwe ne dhiango nyoli akwada. So dhiango nyoli akwadi. Itima ngoe dhani, ne miya ich. Kuso ito in mana nyiedho dhiango nyoli akwadi. Iye ni nyawacho gik moko ma ok konywa. Pach jatelo nyaka kadh, kaki wach health. Pach jatelo nyaka kadh, wawanyno kel ward development fund, kika wuokure mbunge. Pachi nyaka kal this bursary. Pachi nyaka kal weche magne gero school. Pachi must be out of the box. Out of the box amina ngo. Nia health ukel kacha. Jomende ko kanyo. E gimo gerni. Kechwa uwe nigi moko bedo devolve. E ute mongo orego ntie nyithindo mosomo. We have doctors, we have professions go te. Ni ute mongo orego. Itema ngo. Marpenyi. To hospital usegeru tieko. Ojo kama. Jomundi koka. Erobiro ge Mbadi. Jomundi koka gin ngaje. Hospital ugeru tieko to be yapo donjo hospital. Mago ki mane ko romo bedo hospital. Ora kaino hospital. Kitinya gere kacha to jiokude everything. Ben laboratory. Ben gig up to standard come on nyuol. This is why he was into the oversight. Okurako long gigo wechirangi gidonjo city and sito na kamati. Onge wache wantie ka indi kod jatelo Mila wachi kaka onge kaka onene mane gima wange miye kogonyo ngong e Sarang'ombe ward. Omiyo wacho ni gini okere roka long kende. Diang boko ni konyolia kwadani to ni koro ni makoro ni go kori ni diang konyolia kwadani. Iti hono be ni timo. Mar mondo mi koro dheni endi gi nyaro mo nyuolo ni endi obi nyalo nyiedho chage magi gimono ka koro ok timre kata chiel manitiere kanyo miyo pok wadhi mabor waduogo en Kuku Mar Wach mantie ka endi kod jatelo Mila mabendo lap dhoge juri ne komnendo ma Sarang'ombe oramo kendo wacho ni en ema entiere gi yath mabro thiedho tuo mantiere Sarang'ombe wode ikidhi mabor ko waduogo wadhi nyime. Machiegni kendo kakoro kiriuri kodwa sani wantie ka indi gi twaka maendi mar Kuku Mar Wach. Kuku Mar Wach en chenro mabiro ni pile ka pile sama chalo kama endi mar mondo mi koro iwinji paro gi ler manitiere e wi jotelo kata gik mopogore matimore e weche mag Kenya. En kinde go mag siasa omiyo en kinde mag bende watwa gi josiasa mathoth ahinya e pacho ka endi kakoro sani indi kawuono wamuoke koda kamano endo ma en Mila olafu dhoge juri ne komno endo mar Sarang'ombe ward mantiere e Kibra constituency. Giluongo kanyo ni mano en bedroom mar baba. Sarang'ombe kanyo iluongo ni bedroom mar baba. Giomiyo en bedroom be dobro nyiso wa giomiyo giluonge ni bedroom. Mane mano en kor kamach mar jatelo. Koro jatelo ikwe ni ntiere gino ken mar rwako long ti kisrwako long to iwacho ni koro rangi be go maler. Koro wacho ni koro mano endo koro iromo kaka jatelo. Gari bing'eo maduong'. Gari be nyaka ringo maduong'. Ni mano koro itieko wach jopiny. Mani tiyo koro. Ok en kanyo. Los ne wach mar health. Level 3 masani koro nitiere Sarang'ombe no. En mar NMS kaka okele no. Yath nitie, jotich moromo nitie, mine nyalo nyuol kanyo makare, ji nyalo yudo thieth ma gidwaro, kose chal nadi. Adieri makende. Pok obedo up to standard. Nitie tabu ma yath. Nitie tabu ma jotich. Nitie nyaka tabu ma security mare. Kech pok ochiele maber mubedo kama jotuo bede nyaka bed secured. Kech dhano jonjore mang'eny. Mago shida mapod ni kanyo.
nitie tabu ni wakia kata joma timo management. Ing'en tie board mar osiptal. Magara gi penjo current MCA, yonya yudi no kia kata board man kanyo. So those are the responsibility. Donga paro ni board mar hospital mantie Sarang'ombe no beni part of the board gin jo Sarang'ombe ma oketie mobeti. Mane the truth in it. Mane adier manitie. Yeah, but mane ma wakiani who are they? No yer ginango. Magara ni pokeno kuma bodo bete mo penjo jo peny. Nyaka nyocha wachako osiptandwa ne. Ginya luongo kata baraza through chief. Jo level 3 man malo kane. Gwano wuoyo kudu mondo ng'i ne osiptand ni osekonyo okang' machalade. Tang'o monego med. Sama wuoyo kodi ni ane board mar CDC. Man go osiptal ei katwekera piny kanyo. Osebolo. Gwano jo miluongo ni cab. Jo giluongo after period of time mondo ginyiswa progress kata rem kata kama onego wadhir mondo timre. Constant review. Yes. Koro maendi pok otimre. Ma pok otimre. To MCA manitiere sani ndi neno ka pok okawo thuolo ne kaka ng'ama jatelo kanyo mondo mi mokwongo ong'eni gi mara mara ni wang'e maber. Mar ariyo obendo luonge kata jogi mondo bedo go piny mondo ji ong'e kata ubendo ong'e kaka jatend dunia. Gima kama ome kaka wachal, ome kaka wabet nyaka sani. Mano pok otimre. In koro kiyudo thuolo ni idwa dhi time ang'o mopogore? An kayudo thuolo nikech ok awendo ne jo Sarang'ombe. Nitie dongruok mosebiro Sarang'ombe kanyo kokadho kuoma kojendewa mariek modak e iye kanyo obiro gi paro mong'ith. Mana kaka nikelo penjo mokwongo nwa riembo gik moko. O mentality no osedhi. Riembo gik moko gini biro mana kaka nyisi. Okinyiso jopiny wabiro gi gini to gimwa biro go ni obo konyowa kama, obo bet kama, tiboro riembe gi joma kama. To the affect joma rom kama. To joma the affect gi wadhi konyogi kama. Mane telo madwana megi. Chenro moler ma ineno kaka dhi. Mobeth. Kejinyero kaka sani iga chane gi goya gi weche mang'eny mag shufko. Shufko king'iyo sani en gima Kenya mzima embrace. Tuna wachake odlo. Masani en gi kamiole pesa. Maya weringo gi geche mosekao pesa kanyo. Dini wanege by that time. Sani mine gido kode, mine timo hala, nyithindo dhi school. Wan nyithindo masomo nyaka Amerika. Kuom gimano chakore gi chuodho ni through Dr. Ken Odede gi jaode Majeska. Mago siepe na kama. Tunabet kode ni gini ber, but wakel jodala ni wapim negi kata kwa daro jika jogi watimo gi nade Ken. Nyaka wanyiso mbugo mobiro gi. Kama wadon watime gini jowa odake. Wafakta in kaka jowa odake. Okugolo yude malo ni luonga ni MCA bomoa hii to kikelo kata expert manyiso ji nonengo ndara ni wakato gika. Omiyo shofko no kiriro ripeny kaji bodo ko mako area malach. To joma no gol kanyo onge ng'ama watimo ne dhuluma. To not only shofko, so many other organizations. Kibire pau kam kunyi kanyi boyudo human needs. Jomoko no dagni mano paura ilok gere gimoro. To ajiri nyithiwa ni kacha. Shofko ajiri jowa minyadhe kwano 1, 2, 3. Mabeke dwari yamba jowa ya nyata manyo mana Ken Odede. Mera to kendo idwa wil. Wiko dwa wil nigi no mako Kenya mzima. Tuwuyo kode is ready to receive. Mane mwadwaro kuom telo madwa na kel ne jopiny. Okadwa gira goko. Mago tinde jose ae. Wuodwa masani ni jagoko. We masani tiyo ni jagoko. Sani omiyo jo Kiandalam. Tiere miluongo ne Kiandama pok ndaro powe. Jo manodagi mung'e haki gi. Munyite ni nyaka wabed kodi piny. Ekikelo tinga muko waka. Mwang'e ni jo moa engineers gi. Gina dieri mag serikali. Mayudo board ni jo madhi timo ndara ni en ng'ane. To mae kama okadhe. Sani uchiwo ni kodonjo,
jokianda ni tabu kechodhi muko mar ojenga manyocho timo cha onge wach aparo ni debe ni lawi ni ka ndido mi thuolo mondo mi oduok mano koro wabro we kando nikech oonge ok onyal dok mondo mi bende yuagre kaka ng'ar ma koro idonjone kaka idene idonjone no indo to Sarang'ombe en bedroom mar baba to kanyo wiji tek ta to kanyo onge ng'ama we lweny e ot jite lweny ka Sarang'ombe kata kidonjo sani iluongo lweny ng'ato pinyi ni ani we wadhi om lweny en kode kanyo joma kamagi kidwa telo negi maber mondo mi idwok mirima ni chien itimo nang'o to mar ariyo ang'o momiyo jogi chal kama duoke penjo maber kabisa wanya koso gi dho ngere gine gi dholuo maber awacho nitiere gimoro iluongo ni perception ma dhano osebedo go ni joma odak e udi mongore go gin joma gele kabisa oyo mana Sarang'ombe mawacho Sarang'ombe no iwacho ni siasa tema Kenya iundo Sarang'ombe oseluonge kata ni Kandahar kaka katwa kera manyisi no iluonge nyinge madongo Baghdad kuonde ma lweny osegore madongo kabisa to en gima miriambo lwenje jogi magisegoyo madongo gi wakwongo wang'e ni gisego lwenje mage kiyie na nyisi ok gigo lweny maneko jogi kogo lweny nogo lweny mar udi lwenj udi en bang' Desemba bang' ang'o landlord kuchiew to seso barua e bwot negitime kwa muda makuro jogi kudot manage depending gi earning margi mane giyudo to landlord gi ndalo go ne nitie yudhe ma very ruthless kanu youths makano kichul to landlord chamiyo gi gimo mathin tanyo wito gigi oko gi nyithindi origo kiful tikao gigi negitimo gigi magino pile kur jogi ma jogi no bust magwacho ni enough is enough elweny mane gigoyo moduogo go nyumba nusu ka jakom ne nitie ndalo no jakom nosiep jaduong' Moi ma jakom okelo Moi ma Moi wacho ni nyumba nusu landlord noko kaw gicha maber koro ne gichako gichalo joma recruit these youths mondo gi despise gima the president of a republic have said that land doesn't belong to anybody. Nobody has a title deed. Sanema jomoko loso mek gima tin. So it is a land that belongs to the government. Unge rates mechulo. Unge aja negi udi malo to rates mechulo na serikali botimore nade. Unge. Mane lweny majogo nogoyo. Moduo kudinus mokel relationship molos organization ma landlord tenants associations. Magiwinjore makoro gidak maber. Noken lweny mofo. Lweny mar ariyo en lweny ging'eny but en lweny jakom. Maduong' ahinya en lweny ma 2007 koma jakom. Jogo nogo lweny no. To ma lweny mane gigoyo ka gidwaro ni gibed liberated e chandruok ma gin go gine ber. Noken lweny fo. Mano mi ajo jomoko kete ni joka ukita kacha ne lweny. No. Joka go lweny ma ginyalo dhi e court ma gi justify. No. Mano go lweny mane mangato dhi e court justify lweny. Lweny makoro kaka tueni hakini. Ang'o mi oket rent tribunals. Fight tidhi rent tribunal why? To kata kidwa dari se dak moro igni 20 kata igni didwa muke ki ojinga. Dong in gi right ma dhi e court. To un gi right mar picket. Unyatimo maandamano. Unyalo ng'anyo. To maandamano no lwenje gi moko bedo created gi police. Ke jogi wuoka gidwa chopo ka DC mondo piny one ni nitie dhuluma moro mitimo negi. Main king'e wachinyo ok ni jogi gin joma ohero maundu. Gina joma ng'ate makwinyo. Maundu onge because tek mondo winje ni lweny wuok kanyo ka onge a cause.
mantie ng'ama kunyo jogi. Kokwinygi, you will get them there. To iparo ni en gima ber in kaka jatelo mondo mi sasa mokunygi to mondo koro ikaw chike lwetgi mondo mi koro gikedi. In fact, king'iyo joma lead gi have been part of it as a bedo chairman mar that Kamkunji pressure group. And if you go what that Kamkunji articulates, apart from some kind of leadership now, Masamoro Nyamithulo mondo articulate Kamkunji pressure group, what pressurize what? Kamkunji pressurize ni serikali onego bedni ka ng'ato dhi ka chief ogone amuri kodwaro kitambulisho. Onego bedni kodhi ka chief oyudo dwaro tich, chief ogone amuri. Onge gima ne nyaka gol pesa eka chief go amuri. Kuyudo chief ainani ti joko wuok ne awan nyatero barua king'ani chakubi to gi price mage bilo ne pricing kiso buge mag history jatelo mantiere ne moko surprising iwinja nang'o moni sai ne jogi barua to ine msara to giwuok gigo ni uwi ere kama jogo kose. Okay, wacho bro mano gi kanyo endo anno ka idok ne jo Sarang'ombe ahinya bedroom mar baba ichungi ODM donge iwak to nitiere ji mang'eny chich ji mang'eny nigi to jomoko be koro pod bet kamora kichang yen to odhi chal nadi e wach mar nomination malo ahinya Sarang'ombe ji mang'eny osebeto go kaendi komni endi ulare joma thoth to wacho ni mane bedroom mar baba ma chal ni kiseyudo certificate na to in koro chal ng'ama nosedonjo ichich ni gini dhi bedo maber koso chich no dhi bedo marach tineno ka odhi bedo mar adieri makata ka oyombo mila to mila mosonga moyombe to gitiyo ne party mane gombo na mondo bet kamano but yena I emphasize on one thing samwa wuoyo ni party nigi tende party sani chich ga chung mubiro ge kech sani jowa akena wa ni gin vulnerable ke pesa ng'ato wuok ma isto chejikia segande mumi ubiro dwaro kom Sarang'ombe ni isto Sarang'ombe no okia dwa jo Sarang'ombe timore nade okia eno biro gi theory mag somo eno somo kiano di university samoro timo diplombe moro kuro timo diplombe moro o mako go weche moko adek ni nitiere building schools nitiere kiang'o oversight koro nyawacho kisungu go ng'eny jo Sarang'ombe ok dwa jo kisungu gidwaro jatelo ma is composed to kare makore maybe dum kisungu maler kani no ma kisungu na geo gen kisungu mag sunga mag kisungu mag gero ape jatelo ere kisungu banga machele no kagin mag soga to mag kisungu ngeni mane makoro rabet nitie kisungu aganya kisungu jaluo moro morido msiba tek gi kisungu en kisungu mosomi book ko jeni koro pedh kisungu ni gi obed gimoro onge gimonya siemoni kisungu negi jo Sarang'ombe dwaro ng'ama bro timo ng'ama kaudio wang' nyalo wuotho but let me not get out of what you've asked me ipenja wacho ODM party owacho ni ginya chunjo kuom ng'ato ka ging'iyo track record mare gi kaka gisewuotho kode to be ginya miya mano party ok mela party ochako wacho bo miyo jomochungi thuolo gibed kamoro gitwagi ka ginya winjore kama gibeteni giwuogi ng'atadi gimi party mano party bro kawo party ochako wuoye delegates mago jochama ka bendo neno ni jo delegates ma Sarang'ombe mosebedo chama i Sarang'ombe owacho ni wan kaka wang'iyo ng'wejni waamua ni en ng'ane kaka delegates mano be party bro kawo kutamo magi kure mudhi magiluongo ni universal surf japuon bego akubed jachama marodi mama be samo Sarang'ombe tek ombi ODM zone most of the time gil Yango was a tama for quite some time been a victim
usually ODM members asebedo present baile onge hiro ka nyingi en Otieno Kamau, George Wambua, Tini George Odhiambo. By the end of it all, biro. So, an gi hope gi geno maduong' ke chwang ni jakom dhie kom maduong'. Mang'amo biro mochung' e chama ka, nyaka ng'iya gi nyong'ong malong'o. Goe kogno maber. Kech gine mwakadhoni, nineno ka MCAs mag jakom odhi Mombasa. Ka jakom nyiso ni we are going this direction and the party. Gin pesa nege be Mombasa, including makoro adwa gole komne. Motingo number beach Mombasa. Again, what the party have said. What trust will the party have with you? Kidwa makam to gi wuod lang'o makoro biro gi pesa machwerni. To en ng'ama nigi tama to nwaseneno tamane kodagi winjo jakom in so many occasions. Work with Mbadi. Masani wajo ne ndaro nyole ya kwadhane. Nodagi work gi Mbadi. If you go to Mbadi's office, one of those MCAs against his development record motimo sani. Ko anakuja kama wacho, so long as obedo free and fair to gi joma no Siasi chama kako ndike form cha ni if you have ever been summoned to a disciplinary committee, forget about it. Onge wache ano kasa koro maya wangapo kami dakika achiel mondo koro ng'i kamera ni tir mondo los pod jogo e kuma Sarang'oma mondo miesero mbuchi e thuolo mayudo maberni. Ala mondo penji ni to Azimio sani endi oloko siasa ni endi ochalo gima oloko dhoch ma siasa. E kinde te osebedo ka Raila Odinga itero gi ODM. Sani endi waneno ka nyaka dhoudi mamoko gi parties moko mabe moko pok wawinjo ga nyaka nene. Sani gituk gite gikowo jakom. Ineno kama endi bro miyo ODM bedo ma ngoyo kosi paro na. Oluoro no nitie. Luoro no nitie kendo kaka Western gikelo dap. Timere mala Kenya gi ODM. Kocho duo. Oduo na ODM. But an kwayona jakom en tiga ng'ute bor. Okonya dhi e bugo to neno. Ung'eyo wuoth mowuotho. Onagyo yie wuoth kode wuoth mowuotho. Joka bende manyo mana thuonde gi bende gibedo thuondi e higni mabiro. Wambe jakom owewa kwa chung' e ODM ka. Kama kikwachap gin areas wa man wasemako. Ubed Migori, wadonji Homa Bay, wadonji Kisumu, wadonji Siaya. Wa embrace jakom e chama nene. Mondo wagoe block mokwa chapne. Kisi aparono neno trend madhiye. Kisi chenege jakom. Yo moko dwano penetrate as much as tie parties moko, but wane Kisino. King'iyo kaka tuweyo gitendgi. E piny Kakamega Western, mana Bungoma kocha. Aneno ka dab tero matek, but nitie sababu momiyo dab no idwa noti kanyo. Nikech yawuoyi moko ariyo mowuok be chendo kono. Hapa no nagi ong'eyo wachung' reng'e jakom. Koro wach ni mogi gi jogi kimondo me koro wai kai. Kawuoyo gi jo Sarang'ombe. Ane jono tieno mela. Asekwa ukom koro mamarare. Podan gi lek matelonu. Ng'iauru kaka mela nikech an gi nyalono. Akwau kaka Sarang'ombe voters. Voting ma Sarang'ombe gik baje ng'iya, it is not road. It is not building schools. It is about nyithiwa man gi talent, majower. It is about those who are playing football. It is about those who are doing business marma mamboga ndara. And it is about security marwa kanyo. And it is also about how we live, our health. Gigite.
aneno gi nikech adak kanyo. Mae telo munya yiero manya kawo everything to kete kikapu achiel to dhi manyo nu mondo walok Sarang'ombe. Onge wachiko gi kanyo endo mane en Kuku Mar Wach kama nya jatelo kuom yudo thuolo mar mondo mi ichop ka indi watwa kodi kaka ilero weche mang'eny ahinya kendo bende wacho gi maonge koda kaluoro ma kitelo ma idwaro. Maendi ne en Kuku Mar Wach kane otelne kod anani kokelo mondo wachak warom kendo e chenro machalo kama endi odiochieng' machielo ka olosore e okang' nendo mane kare. Kokamano beduru kod kinde makare.